Otieno manyoro Mach ne omuoch e chiro maduong' mar lewni mag Mitumba e pacho kaendi. Lolwe TV ne oyudo thuolo mar wuoyo kod johala goeko mane oyudo lala makamago ka thothgi to seyo sirikal kuom muoch mar Mach e chiro noero. Ripota marwa Elizabeth Otieno gi ler mathoth. Unajua kwa kawaida hapa mtu hawezi choma hapa. Ailezi ni ndege na kujaga na mwanga poda, moto na waka mara moja. Hakuna mtu wa kawaida anaweza mwanga petroli akachoma hizi vibanda zote. Higa ka higa e kalenda mar Kenya lit koda chiedhnade mako jo ohala mawuok e chiro mar Gikomba. Kamano e chiro maduong' mar lewni mag Mitumba e pacho kae. Midhiero mar Mach masiko muoch e chiro noero mar lewni oweyo jo ohala mathoth kod dhier ni mar giwito mwandu mathoth e seche mane Mach omuoch e chiro noero. Kaka mae e kaka ne giloso. Biashara kwa hii soko nafanyanga kazi ya hoteli na kusema kweli tu sisi tumeathirika sana. Kama mimi nilikuwa na mitungi kama 4 ya gas na masufuria ni kubwa kubwa, kila kitu yote imeongulia kwa moto. Sasa hasara yenye tumeenda ni kubwa sana. Sasa kitambo turudishe hiyo kazi yetu itateki muda juu. Saa hii kazi ilikuwa chini, tulikuwa tunang'ang'ana tu. Kazi ilikuwa imerudi chini kabisa. Na kitambo turudishe itateki muda. Kwa hivyo tu tungeomba tu kama ni serikali tusaidie juu sasa kuna mtu tu hata rudi kwa kazi yake juu ile pesa yote alikuwa nayo alikuwa ameitumia juu watoto wanarudi shule. Sasa hatuna kitu kabisa, tumebaki tukiwa chini kabisa. Hasara tumeingia sana. Kama mimi pesa zangu mingi hapo zimeenda sana. Kiwango ya pesa ya juu imeishia hapo. Na sasa mimi sina kitu kingine ya kufanya. Angigo down mawakele Mitumba to wakete koro jowaro biro kao. Ogona simu sa abiriyo ka biro ka ayudo ka store se wang' te gi bills mane nitie makoro achanga nyekewa makara kaka wanya timo wan wadong kaka ineno wachung onge gimoro amora to ma be gik mwaparo ni wanyalo puonjo go nyithindo. Koro sani wan wachanga nyekewa wakwayo jotendwa kamuting'o Uhuru, Ruto to ge baba sani makoro gidonjre ka gikonywa mondo wayud yo wan bwanyalo ago malo. Because sani wan matek, wan waonge gimoro amora kata gimka kwanyalo timo. Koro wan wawe weche duto ni gire magibi gigore kuomwa sani eka wayud kaka wanyalo chung' malo. Koro neno kaka wang'eny jowagi ohinyore te. Biashara ago biashara kae awaro lewni kae to maje ni obwogo wan adonjo kama maj ni obwoga kabisa. Man bodhiera nono gimotimore ke komba kae. Ogana mamoko mane wawuoyo godo kinyi makawuono ne nitiere kod paro mopogore opogore e wi gino makelo masira mar Mach e kinde ka kinde e chiro noero. Mimi nilikuwa nauza jeans na jacket. Hii moto nimepigiwa simu usiku imeanza. Kufika hapa hakuna zima moto hata moja. Moto ni kama ya petroli, hakuna kitu nimeweza kuokoa. Zile vitu nimeokoa ni hizi mabati unaona hapa. Peke yake hizi. Nilikuwa zaidi ya robota 20 hapa. Ndio hizi mbona bado zinachomeka hizi. Serikali tunawashukuru sana kwa kutuchomea soko. Juu ni kazi ya serikali. Juu hakuna venye hii moto inaweza waka na hakuna zima moto zinakuja. City County wako hapa, Air Force wako hapa na moto inachoma soko hivi. Kama ni soko wanatoka, watuambie tutoke tu roho safi. Si kutuchomea mali zetu. Hii ni mara 3 sasa kunichomea. Sawa? Tuambie Uhuru asante. Hii kampeni yake tumeiona ni mzuri. Yaendesha vizuri kabisa hivi. Bende gikwedo wach ma sirikal osiko godo ka wacho ni gitimo nonro to bang'e Mach pod wang'o mana mwandu jopiny kama ne giseye sirikal mar NMS. Mwaka wa 80 na 20 tuliambiwa kuna na 2000 tuliambiwa kuna uchunguzi unafanywa. Hakuna uchunguzi, sisi tunaambiwa hakuna majibu. Unakuja 2017 hakuna wao tutachunguza. Tutaweka CCTV wameweka kwa choo na bafu, alafu unakuja kutuambia CCTV ni gani hiyo wanatuambia? Hakuna. Kila saa hata hao uchunguzi hata saizi wasilete, wasije kusema anataka uchunguzi.
waje waseme kile watasema, lakini uchunguzi wasahau, wakachunguze mambo yao na huko, lakini huko hapana. Komba market ka mayude chiemo. Mach motieno nyo wogotieno to mowang wasani ni to almost 3 hectares of land ma is gone just like that. Swali ma josebedo kwa penjo ni tich mar DCI en ang'o? Nikech kinoti ni kanyo mach ni pok obedo ga investigated for time mach siko ka liel gi kombaka. Mwandu ji mowang' e soko kae including an awuon how billion adek mowang'. Chuo manyocha goyo pas, ok ginyal goyo pas, joma nyocha tweng'e charan ka nikech gikombaka ji nyocha loso pesa. Lakini mago koro dhi kamano tijo dhi mang'eny. Koro aonge kwayo moro amora kuom sirikal nikech sirikal gi wang'e gibedo ka gineno gik matimore ka to pok gikawo action moro amora. Josiasa ema biro ka wuondowa kaka gi kawaida tu to gidok e dala. Emomiyo akwayo jo Kenya ni gik moko kineno kiwang'i gik matimore e soko gi kombaka nyalo chido chunyi kata gigoyo ombulu. Nikech tij jasiasa, tij DCI el mondo mi ka sidok ni wan wawegi to gibiro gikonyowa. Sani koro ji odhi dala ka mondo wang' kamarach. Maendi en chiro mar Gikomba kama ne midhiero mar mach owuok e otieno no ero manyoro. Kama ji olalo mwandu mathoth ka joma thoth wacho ni ati sirikal ong'eyo gino ero mawang'o Gikomba. Maendi en midhiero mar adek e higa ni endi ka mach osiko kamuoch mana gotieno.